tang'wen trilion 3.7 sani en trilion 3.9. Manyalo wacho acha kata ni en trilion 4 kobedo rounded off. Ang'o matimore? Joluo wacho ni ich lach nonego kal tako. Kendo gima timore en ni dwaro mar piny imedo. Ok ni medore, imedo. To moloyo ahinya yore duto ma pesa donje mamoko gin buche mago yieyo to kod gope bende ma piny ni godo monego chul dhi kawo pesa mang'eny saidi. Mane gima timore, to gimochuno ni budget nyaka med higa ka higa to onge. En mana ni tradition en ni higa ka higa imede. Bende odugo mana trilion 3 kwano chiko mana machiegni. Ne nyocha en trilion 4 gi wiye. Koro koko be manyicha jigoyo matin tin omiyo nyicha duoke piny mondo chop 3.9. Iwacho kanyo makare ahinya te kinde ma isomo budget makamagi wang'e ni omenda makamae kata kwang'iyo lach mar e budget wang'eyo ni nyaka sani koro lach ahinya to budget makamano kinde makoro en trilion 3.9 mana kisewacho no duoke piny kaluwore kod koko mayande jiogo wacho ni ong'eny ahinya duoke uru piny matin. Kata kamano ang'e ni pogiga e kidienje mopogore opogore e wechego mag recurrent expenditure wantiere wechego mag dongruok kachiel kod weche mamoko. To wang'e ni budget makamae akwachako kata kapok wadhie ponono fuok manyalo bedo. Ang'o momiyo kinde mang'eny budget makamae omenda mathoth waneno kiketo ne mana weche mag recurrent expenditure kata omenda ma sirikal tiyo godo pile ka pile? En ga weche ariyo madongo. Namba achiel en ga gik ma iwacho ni wabiro timo. To gima duong' ahinya en ni kata kowach ni biro tim, bendo timgi. Namba ariyo, nitie gik moko makanyo ma waluongo ni budgeted corruption. Gik ma ipango chon. Ni ma to wadwa chamo, to gini timore migawo mar piny mangima national level, to kendo timore county level. En gima rach kendo en gima lit nikech samose rwake ei budget mokale koro yude manye mondo yud tiende bedo matek matin. To onge wach nitie gik moko madiera midwaro ni mondo tim e piny ma achiel kuomgi ma ng'eyo yot en misara. Dhano nitie tara wuoya e sirikal ka. To chamo msara, to wuotho, to idwaro ni mondo obed kod gik mamoko mitoka ringo kod gik makamago. Mago chamo pesa sawa sawa. Koro iwinjo jopiny mondo owinj kanyo maler ni gik moko nitie mabecho ni e iye kanyo, to maricho bende nitie. Ma Auditor General ema golonwa nga to golonwa gi achien koseleo. Mane chandruok ma wan godo. Akene kanyo winjore maber. Ageno no winjore maber kaluwore nyaka Ramogi Jong be nang'e ni luwo twak ma kama achiel kachiel gibobedo ka giwinje e yo makare. Bende aseng'iso ni ginyalo oro ote kata penjo moro amora kotudore kod wach makamae. Kata kamano kinde mang'eny tok kosesom budget. Sani wang'e ni budget midhi som en mano ma trilion 3.92 mibobed kisomo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano budget makamae sirikal kinde mang'eny wacho ni ero budget wasesomo to pesa to waonge godo. Maneno ni budget makamano ochopo kare. Pesa mabiro wuok e budget makamae opoggi e yo machalo nade kaluwore ni jopiny bende osebedo ka ywak kaluwore kod paro mar chik omenda kata finance bill ni biro bedo ka chuogo taxes moko mabobedo ka hinyo jopiny. Sirikal nitie